Ka wawere kod mano wayudo kanyo ni gavana mano ma kaunti ma Kajiado Joseph Ole Lenku ojiwo jodak makono mar mondo mi gitem gindikre kendo gibed kod okumba mano manyien mar thieth mar SHA. Okoni mano en okang' mano mabende biro kelo yot e manyo chenrogo mago mag thieth kendo duoko chien tinga mano mar thieth ne oganda mago mabende owuok e kaunti no. Ne oloso e sechego mabende ne ochopo mar mondo mi oyawa yanga chenrogo mago mag dongruoge mopogore opogore ma piny owacho mare osebedo ka chwalo ne oganda mawuok e gwenge ma Kajiado kanyo. Bende ne owacho ni bedo kod okumba mano mar SHA en mano mabende biro bedo ka kelo yot ne jogo mamanyo thieth. Huduma za hospitali zetu watu wengi wanaenda kutafuta huduma pale. So hiyo ndio itakuwa mradi yetu ya financial year ijayo ili tuweze kuimarisha maneno ya afya. Lakini mnajua bima ya afya ya SHA, ukienda pale bila hiyo bima unalipa. Lakini ukienda ukiwa na bima, bima inakulipia. Tunaona sasa zaidi ya 10,000 cubic meters ama hata zaidi inapatikana kwa sababu ya maji yetu ya Ndakaine kutoka Nairobi. Maji inatoka hapa mlima ya Ololaiza, maji inatoka Kiserian Dam, maji inatoka kwenye maboholes ambazo tumeziweka solar ili wananchi wapate maji.